minister nitie kanyo, ngama duore DIG and IG, chairman mar National Police Service boss iluongo kanyo endo kuom statement mar atere Senate kawuono, kasto jatend IPOA boss iluongo kanyo endo. Gin teko mar luongo mar chiwo chik, golo amuri ni DIG mondo maki, oket iye kama polisi moko pole timo, kaachiel gi jogo eko te mano timo tim ni endi, nikech ging'e polisi mano ogolo ojwang' dalagi, ging'e joma oriembe e Subaru mokele Nairobi, ging'e polisi mano nitie station, kata gimiwa nyingegi, to gimak gi te oket gi iye mokwongo. Mano koka jabedo nitie ratiro moro, nikech the idea mar justice nyaka bed ni romre gi gima ng'ato timo. To ma endi ok en gimo ma otim ni accident kata ma njore. Koro ng'ama janjore konego ng'ato, kata kawuono kane ng'ato nego ng'ato, gimi biro ka polisi timo mokwongo en ni kuongi make, ikete iye kokitere kot. To IPOA ni to konyo jopiny gang'o? Nikech nja waneno gi ka gimbe gichung' seche ma koro jotelo go wuoyo gi jofwambo. Magi e joma onego bed ni gitimo negi uchunguzi. To pod gichak gichung' kodgi go kodgi mbaka. Be mano gima nyalore? Ng'ama onego bed ni ichunguza bichaki uchung' go pod ugo. En gima kelo wich kuot maduong' kabisa. Mana mine ko wacho ni chairman mar IPOA Isaac Hassan ki nyaka appear before Senate. Kendo ma endi ok en gimoro ma en advice, en someone mwaluongo e Senate ni nyaka gibi, nikech ere kaka bedo ni IPOA onge case bagise close. Jogo eko duote matimo gik magala